Nyakoro mgajwang dakika ni 25 tok saa 3 marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende odoro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Okiny makawuono wadoro mana twak kaluwore kod dwaro mar Azimio. Wapenjo ni Azimio dwaro ang'o. Odiochieng' manyoro ne gintiere gi romo gi jod bura mag-gi nyakoro mgajwang. Kama bende koro ne gichiwo ote ne sirikand Kenya Kwanza mar mondo mi ochope dwachgi. Koko chope dwachgi to gibiro bedo ka gikao okang'. En mana ni warito winjo ni okang' mane mabende gibiro bedo ka gikao. Nikech odiochieng' manyoro kani winjo kana jatende kana na jalnero mabende ochung' ne jok matine od bura mano pi wandai kaka noloso na gichiwo ne piny owacho nyaka saa 6 mano marotieno nyaka sani dongen seche bura mabende osekadho. Warito ni Azimio biro bedo kakao okanga machalo nade. Koko manya kwa mgejong mana kapili somonwa paro le mago tema chok arede ka uchiele no mbui mar Facebook bende do achiel kachiel kanyakla kod YouTube iyudo Ramogi TV tudri kod mbui maga iyuda at Sharon Ongao. Kapo kanyisi welo mabende antiere godo nitiere sigana mabende jafombo wadwa notimo kotenre koda romo mar odiochieng' manyoro mano mar Azimio. Kada bende opio wandai bende noloso adaro mar mondo miwinjo report makama bang' mano ibiro bedo king'eyo thor wach mabende wantiere godo. E kinde romo mane obagi apisi ma Ramogi Odinga Foundation e boma Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura manie duond buche moloso riwruok mar Azimio, la Umoja One Kenya Alliance. Ka emane Azimio gike winjruok mar kone sirikand Kenya Kwanza mondo wit oko paro mar chik 2024 mageto medo choko mar osuru. It is also our position that the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the people of Kenya are going through. Azimio bende okone Kenya Kwanza nini kod seche machuok mondo gol chung' mare wi paro mar chik no michand pedhe nyim od bura jo manyien nono to gibiro kao kang' magwen kuro. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Romo no mane oyore kod ogai mar Azimio la Odinga kin jodito mamoko bende ne ong'ado nigi kiro oko twak kindgi kod Kenya Kwanza nyaka piny owacho winj dwachgi. We endorsed the decision by our delegation to walk out of the talks until Kenya Kwanza agrees to deal with the interim issues raised by our team. Riwruogno ne okiro kwe wang' tend Kenya Kwanza magikoni owe donjore kod duond buche mag siasa mane riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance eka giluwo ni jo od bura maluwo dwach Kenya Kwanza koro dogi mondo kwambulu kuom jopiny kod duond buche mantie riwruok mar Kenya Kwanza. Other than merely committing not to interfere in the affairs of other parties, Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs, who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections. Ikidima kweth mar Kenya Kwanza Ramogi biro kalo paro mar chik moko timne lokruok mora mora. Azimio la Umoja One Kenya Alliance to koro koni mondo wit oko paro mar chik no endo. Nonto gibiro kao kang'. Japinyo dong kod penjo mathoth kinde ma od bura yaore juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Mgajwangi winjo kanyo report mabende Walter Nyambaga no chiwo odiochieng' manyoro kabende ne ntiere e romo mago mag jod bura mago mag Azimio. En mana ni winjo kanyo ka opio wandai bende no chiwo siem ne Kenya Kwanza ponane nok gibi chopo dwaro mago mag Azimio. Ntiere mise abich kata mna gik muka abich mabende na gidwaro mar mondo mi Kenya Kwanza otimnegi. Mokwongo nyakoro mgajwangi inyalo paro romo mag jod bura mago mag Jubilee bende Jubilee no thicho oko mano Sabina Chege mano kaka deputy minority whip mane od bura mar National Assembly. Duchu manyoro opio wandai no lando kanyo ni koro jal mabende koro ket kanyo en Mark Mwenje mabende wang'eni ene ja od bura mano mar Embakasi West. Wawinja nena kaka noloso monde. Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the deputy minority whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege about a month ago. We recognize Honorable Mwenje as a committed
consistent, energetic, and youthful fighter who has shown the will to stand up for the people and the party. We have no doubt that he will prove equal to the task. Nyakoro mgajong mane chalo mar wach koro kaluore kod sigana rio mabenda sekilo ni kanyo koro isewinjo dwaro mano mar Azimio. Koro penjo menene no kanyo ni Azimio dwarango. Thoro wachi oro nwa bobro bedo kwasomo ote mabende ioro kwa dhi nyime gi chenro mano mar twake chenro mar mbaka oromo. Okiny maka wona ntere gi yawuot luar rio mabende gin jonon siasa mabende biro bedo ka konyowa kaluore kod thoro wach mabende wantiere godo. Mokwongo antiere ka gi Daniel Orogo mabende magi ok gin yango magi kinja hera mar rupiny gi mbaka oromo magi gina moko kuom yawuot luo mabende wajahero karam na kelo e studio. Daniel Orogo ni machiegni mos jopiny. Kamano Dendi Sharon. Vero kamano kum luonga studio makawuono to mondo walalre wach ka an gi Yosef na kamesha fogwaromo Ramogi ka koro nenre ni di bedo maber wadhi gomba kama maber ko neno kaka piny di to kendo wayango wach kaka timore e siasa ma piny ka indiko mano Daniel Orogo nyakoro mgajwang be nantiere ka gi Mesha Kudede mabendo kendo wendo ni ahinya Mesha kin beda ruaki mos jopiny kamano Sharon wa kwayo ni wabed gi mbaka mukwe mong'e mondo jopiny oyudie tiend wechegi nikech seche moko kipindi machalo kamagi ma jopiny bende yude lony kata ng'eyo matut kuom weche madhi nyime siasa mapacho ka ahinya nyaka ka piny Kenya rengo donge achak mana kodi Mesha Kuduchi manyoro jo Azimio nantiere gi romo margi mago mag jod bura mabende na utimore Ramogi Oginga Odinga mano foundation ineno kada na thor weche mopogore mabende jod bura ma Ugunja mabende en jatend jogo eko manoki od bura maduong' mano mar National Assembly Oloso ahinya mana pachi kaluore gik mana giliko Kuduchi manyoro aparo ni nyo jopiny oneno pio wandai mheshimiwa kawuoyo kendo nyo ochung' kata jo od bura mathoth ma nie kweth ma noke od bura nyo ochung' kode ma neno ka jo Wiper gi joma moko go nitie. Aparo ni message maduong' ma nyo otemo chiwo en ni kaluwore gi kaka wanene chal ni gineno kaka jo Azimio ni jo ma nie bathe kocha kata Kenya Kwanza ma gigogo mbaka mopogore okoseketo siniani kata teko moro e mbaka ma gigoyo cha koro aparo ni ne gitemo kaka jo Azimio mondo gi nyis jopiny bende ni gin committed korgi tok gine ka jowetegi ma gigogo mbaka ka chiwo the same level of commitment koro giparo ni ka giketo achiel ariyo adek kaka dwachgi ma nyaka joka tim to biro miyo joka bedo gi dwaro mar bede mesa the level of seriousness madwarore. Ero kama na yenye udiche manyoro kada mnaka ni winjo kaka mano pia wanda iloso mnaka biro yiri Orogo no chiwo ne serikande Kenya Kwanza nyaka rom ntie bado mabede na gendiko kaluore kod dwaro marege no chiwo ne gi nyaka sauchiel mano chunyo tieno ponono ni weche market kod mago ok bilosi to gibro bedo ka ginyiso jopiny okang' mabende gibro kawo ng'eno duchi maka wuono wana kicha mar winjo ponono ni gibro luongo wa kaka jofuambo e press ginyiso no okang' machal nade mabende gibro bedo gikawa awinj mana pachi kaluore kod romo margi baro dichi manyoro onon paro nane ni kaka osiep no Mesha kosewacho ni lalruok kendo wach mar dialogue between Azimio kod jo Kenya Kwanza osebedo kadhi kuom ndalo mathoth to mbaka ni nen mbaka mane rango kaka gik moko nentie conditions mane Azimio nomi jo Kenya Kwanza ka mondo oyo chop mondo piny kiko kaw direction ma koro piny osekawo sani to kirango condition mane gimi joka mokwongo ne ni ranga ne wach mar reform duol matayo weche mek yiero to kineno jakom masiro wechego Otiende Amollo nowacho ni kaka ne gineno onge level ma seriousness kalure gi weche mane gidhi discuss
Mokwongo en ni kata kane gilalre wach mar reform duol matayo weche, tine gineno ka jo Kenya Kwanza ok gin serious e wach ni kaka Meshack osewacho, gin ka ji go mbaka to on the other side process no to dhi mbele. Koro giparo ni to kara ere tiende bedo piny mondo ji ogo mbaka e wach ni ka indeed process dhi mbele jo Kenya Kwanza timo kaluwo kanyo to ne ginawacho na hapana. Koro we wach mar goyo mbaka gi jo Kenya Kwanza we wathich wach ni woko mondo wabi wawinj paro mar jo piny. Sharon, onge gima dhi bedo manyien en mana ni dhi land ni koro kendo ji dok e street kendo ji dok e apaya e protest nikech weche mane oripo be ni loso gi kweth mane tayo mbaka ni en weche makoro ok nyal chope sani nikech pogrok wach mar lalruok wach mar weche gi. Wabiro bedo kwa winjo ka pono ne gibiro bedo ka giloso odiochieng' ma kawuono nikech ka lalruok bende osetore koro geno ni kanyo. Wabiro bedo kwa winjo ka pono ni Azimio biro bedo ka loso nikech chunyo tieno to nosekadho koro warito winjo okang' ma bende gibiro bedo ka gikawo. Adonwa lose kotenre kod misa adek ma bende jo Azimio nowacho odiochieng' manyoro no gine categories adek. Achiel en loko tendegi mano od bura maduong' mar National Assembly. Sabina Chege nosetich oko romo mar Jubilee NDC ma bende nani gintiere godo. Kare koro kawo gi Mark Mwenje mano jo od bura ma Embakasi West. Mar ariyo ma bende nagilosen kotenre kod paro mar chik mar omenda mano finance bill ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma bende ikawe pach jo piny kaluwore go okang' ma kamano. Mar adek en lalruok bipartisan talks. Wachak gi mane? Wachak ane gi loko tendegi e National Assembly odede. Erokamano. Jo Kenya ni mana gi tabia achiel mar ywaruok kata gik ma ok onego ywaruoke. Namba achiel, ka Jubilee osebedo gi tungni kaka duond bura to e seche mapok o registrar of political parties kata office mandiko duond buche olando ni oselok telo mar Jubilee officially to nengo bed ni gima dho ngere luongo ni status quo ema maintain. Ka status quo maintain to nyiso ni Sabina Chege ok ni in line kata ok ni telo mar duond bura mar Jubilee. Koro kopo ni post mano mi Sabina Chege e od bura ma malo kata National Assembly jo Jubilee kata jo motelo ne Jubilee e sechegi okwer ni ok gidwar ni position no kata post no mondo mi Mikai Sabina Chege. To konengo bed no bedo mbaka maduong' to waneno siasa mang'eny e iye makata kidhi e National Assembly to yande waneno chien ka e jumbe moko machien ka speaker mar National Assembly Migosi Wetangula speaker mar National Assembly Migosi Wetangula ichuna gi kweth mar Azimio ni mondo olok chenro gi mondo olure gi dwach jo Azimio kata bed ni jo Azimio osendiko ne the speakers panel mowacho ni wadwa loko tendwa e iye ka tiyudo ka giyuare ayuaya speaker kawo thuolo malach kendo seche moko speaker tamore kata gi dwach gi ka en bende owacho ni nitiere pend chike kuonde moko monengo lu to ano kane ka gigi onengo bed gi ywaruok kabila ni ka in speaker to kweth mang'eny to gi kweth manok ka kweth manok bedo kendgi e buchgi mowacho ni niya koro wadwaro ni Meshack odede owuogi waket Daniel Orogo ere gimomiyo speaker onengo tam kweth no ni ok timre kamano kech speaker onengo bed ni en he is not partisan. Koro aparo ni magi gin mana siasa mang'eny maseche moko bende ok kel dongruok mathoth e piny Kenya. Jubilee kaka party osebedo gi problem moko matindo tindo makata sani pod girito duoko moko kowuok e tribunal ma rango duond buche ma bende kian kipenja to konengo bed ni wachopo kanyo nikech Jubilee nigi chikege mane gindiko ka gidhi register party kendo gidhi tero oboke maggi ne duol mandiko duond buche kata office of the registrar of political parties ne giwacho ni mondo mi walok jok mwakelo nigi ibiro luong gimiluongo ni NDC kata governing council to jok maluongo gino en
secretary general kata jagoro maduong' to gi jatend duond bura. To ma ne ok oluong gi jogi to iyudo ni kweth machalo kega gi Sabina Geni nodhi obete moro ma giluongo ni governing council. Ma bende negilieko ni NDC cha ne mana romo mar siasa. Ka giwacho ni NDC no ne en romo mar siasa nikech nok oluonge gi secretary general gi party leader manyien. To gin bende wacho negi ni kama ne udhu bete Naivasha mane uloko secretary general to uloko party leader. Bende ne ok oluong gi substantive office ne uluongoru kendo. Koro aparo ni magi gik makelo wa e mbaka nyaka sani to ka chutho kipacha aparo ni office mandiko duond buche pok otiyo maber ahinya nikech ochal office no onego bed ni nigi teko kuom duond buche to kochal ng'ama office man nigi teko adieri nikech gimoro amora party moro amora timo gimoro amora iyudo ka nyowa dhi e yiero ka ng'ato ni e chama ni kendo wacho ni a subscribe ka to kitieko yiero ni wik achiel to chikore en koni to office no chalo gima gin bende gino onge gima rach gi to te wadwa ni mondo walose ka to record register mano mag duond buche kanyakla koda mano duola mano mongere kaka political parties dispute tribunal kama bende duond buche tere ngur magage ma bende gintiere godo kapok odonje wach makamano bende gisani bende Azimio bende lieko kata mna giseo Kenya Kwanza ni bende kata mna gidonjore gi weche motenre kod duond buche mag siasa. Case example kana kum ranyisi wang'eyo wach Jubilee ma bende sani nitiere wach Jubilee nyaka sani Jeremiah Kioni David Murathe ginjok manose ngudhoko donge wach pod nitiere e dispute tribunal ka bende pod iloso wach makama. Azimio seyo Kenya Kwanza ni gidonje weche motenre kod Jubilee odoche manyoro ni unjo ka Wandai bende wacho ni jo Jubilee ma bende nodar mowuok Azimio modonjo e sirikal Kenya Kwanza gigwe tao mar mondo mi jopiny odhi chako yier jok manyien. Mano nyalo radiero rogo. Aparo ni kaka Meshako wacho ni ntie yuarok somo sheria mar Political Parties Act. Aparo ni mano be oripo ni warango e kan kecha koso rango chikno miyo wabedo gi problems mang'eny parties. Registro political parties kaka Meshako oripo benen en duond ma register parties moripo benen gi teko kata independence. To Sharon iseneno ka any government masani wan goni en government mabe girango iseo gasen were urigi independent offices gi nikech ineno ka gitemo interfere gi independent offices achiel kuom gi register political parties. Jubilee kabire wach mar Azimio kachako gi wach mar Jubilee oken mokuongo ka Jubilee oripo benigi problems makam problem na Jubilee no chako chon. Ineno ka ndalo mane wan gi Kibra by election 2019 to pod president masani nentie nen deputy president mar nen jatend jatend piny to kata ben nen deputy party leader ma Jubilee to nineno yuarok mane ne Jubilee kabiro by election by election ma Kibra ndalo chane jiwaran to en Ruto chungo Mariga kose en Uhuru tamre ni chung support ja ODM yuarok no chake Jubilee maji openye to kada party leader jatend Jubilee en deputy president en Uhuru Kenyatta kose en governing council kanyo shida no chako chon ma Jubilee to kata kamano all political parties kata kapok ichopo dispute tribunal chik wacho ni kendo irango constitution ma Jubilee party nigi internal dispute party resolution ma Jubilee iye okoripo be ni weche ithi choko mar party the dispute tribunal mabende is an arm of Doho High Court oripo be ni weche mar Jubilee negi handle kigin kaka Jubilee party to emane moripo otamore emomineno kakoro gimoripo be wapenjo sani dokara party leader mar Jubilee en nga mae kama tiendo wach nitie nikech ineno ka kweth ma lead gi Sabina Chege wacho ni en ye bona fide party leader ma Jubilee to bedo party leader ok en walk the Naivasha ti iluongo MPs in fact gima notimore Mombasa ka beber ni bed ni tie functioning constitution ma Jubilee Sabina Chege gi kweth mare no ribe no thicho ko chon nikech violation okoribo ben party leader iketo gi parliamentary group
to parliamentary group ni obedo convened gi another political party ka chik tiyo registrar political parties oribo beno sendiko barua mothicho jogi oko mokwongo kapok wachopo kanyo to lakini kaka mesha ko wacho ni wan gi institutions mabek titijgi tiyo tich mar winjo jo political leaders to kae shida man go e register political parties nikech kaka sani wachni osebede tribunals bedo kanyo to kata ka tribunals poko ochopo wachne register political parties oseyango wachne timore kune political parties nikech penjo wach moro maleo jatend duond bura mar Jubilee nga nikech wang'eni kana registrar mag duond buche nothicho oko Jeremiah Kioni jagoro margi kanyakla kod vice chair David Murabe kweth machielo cha mano mar kanini kega bende nosethicho oko jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mabende wang'eni natayo mabende jatend duond bura no nagikete Sabida Chege ema wacho ni ka be wan piny marango sheria kendo luo sheria ma political parties gi teach marriages of political parties sani ne bedo no wase call for resignation of political register of political parties nikech kamuketo ani en wach gimiluongo ni violations of political parties act moko ribo be notimo kaka wantie ni nyaka sani kaluwore kamano sheria chik ng'iyo ni kidwa keto party leader Sharon political party leaders iketo ga gimiluongo ni NDC iwinjo kirango e 2017 kirango e 2013 jatend piny retired president Uhuru Kenyatta nomi leader ma Jubilee Alliance ndalo cha nobed piny gi National Delegate Convention na National Delegate Conference ema notayo kendo wacho ni jatend party mar Jubilee en Uhuru Kenyatta kendo gibedo piny e National Delegate Conference 2017 kendo giwacho ni party leader mar Jubilee nga en Uhuru Kenyatta Jubilee constitution kendo constitution duto mar matayo duond bura party leaders secretary general gi viongozi to temar political party leaders iketo ga National Delegate Conference okenga party members of parliament meet kamoro kendo ita gi duond bura ma Kenya kwanza koka giketo political parties mano chiko tamore bende wach machiel mabende kata mnodiche manyoro pio wandai bende na wacho mano kaluwore kod dwaro mar gi kaka Azimio mano mar mondo mi kata na lalruok dhi nyime nen mar ne kweth kata na sirikal nego bende ne ndiko barua makama nego bende gendiko mano intent to obey kata na respect dwaro mano mar tribunal kama bende duond buche kata na kantiere gi ngur makoni kod kocha gitero negi wang'eni tribunal mano political parties dispute tribunal ne ong'wono kata mana nowacho ni mar mondo Jeremiah Kioni kanyakla kod David Murabe kek thech gi oko manyaka sani en okang' ma lalruok koro pod dhi nyime kaendi Sharon kiwacho adieri opio wandai gi kweth manok e od bura mamalo are right nikech kopo ni wadhi nyime gi bipartisan talks ma dongere luongo ni bipartisan talks ere kaka dang wadhi nyime gi bipartisan ka in e korikono tichni kiluongo bura for example kiluongo bura mar jood bura ma nie kweth mar Kenya Kwanza to jood bura moko nitie koni ma attend od bura ma attend bura makamano ere kaka dang wabed ni wago mbaka kodu wago mbaka jo Kenya Kwanza go mbaka gi jo Azimio to sama jo Azimio oluongo bura mar jood bura duto man under Azimio coalition tiyudo ka jood bura moko manoyier gi Kenya Kwanza kata noyier e duond buche moko ma riwore under Kenya Kwanza obire burani ere kaka mbaka no dhi bedo genuine ma emomiyo pio wandai gini wacho niya ok wanyal dhi nyime gi mbaka mar bipartisan kapod gima kama timore nikech ma en dhogruok ok wanyal bedo ni jodalana kago mbaka gi jodalani to sama luongo bura mar jooda to nyithindi moko nie ei bura mar jooda ka sami luongo bura mar joodi to nyithinda moko bende yudore iye kanyo ok nyalre mano wawuondo jo Kenya waketho nikech bipartisan go pod watiyo gi resources mag jopiny watiyo gi taxpayers money ok wanyal bedo ni kaka jopiny watiyo gi taxpayers money e mbaka mwang'e ni onge kuma dhiye to wandhogore tok mbaka no samoro ka ng'ato wuok e mesano to kinye ene bura e dalani to ne e mesani to no bet ni en jakoni to in jakocha mano emomiyo pio wandai gini ne tudo bipartisan talks to gi gima dhi nyime e political parties
ok wanyal bedo gi Sabina Chege gi Kanini Kega gi group manoyier under Jubilee ka Jubilee ne en party maduong' e Azimio. Nyiso ni ne gidhi ir jopiny to gidhi giriambo ne jopiny kare ka gin dwachgi ne en dwaro mar jo Kenya Kwanza. Koro discipline monengo wabedgo en ni adieri mantie en ni onengo bed ni loko paro nitie kendo kata ibo yie ni nyalo loko paro. Freedom of association bendo kete e pend chike. Kopo ni kawuono Kanini Kega gi grube ofil ni Azimio onge kuma tero gie kendo paro ma Azimio nigodo kuom weche mag dongruok e Kenya kata weche mag siasa ok gine ka donjo kodgi to yiene gi mondo gi cross gidhi bathe kocha. Mak mana ni nikech ne gidhi ir jopiny ma gisingore gi jopiny ni wan mae dwachwa be mae kakwa dwaro. Omiyo onengo giwuogi gi wach ne jopiny ni waloko paro. Koro kata obedo ni ne uyiero wakat waloko paro. Koro paro mwaloko chal kama kuyie to chak uyierwa kendo e paro mopogore. Emna ni penjo mana penjo nikech waseng'e ni jo Jubilee moko koro sani tiyo gi jo Kenya Kwanza. Opi wanda iwacho ni dwaro margi kaka jo Azimio en ni jo Jubilee manoweyo Azimio modo jo sirikand Kenya Kwanza. It's either gigwe tao. Yes. Mondo jopiny odogo yier kendo jopiny kata mna jo bura magi ma kata gini nyalo chak yiergi lakini koro e duond bura mar Kenya Kwanza e umbrella mar Kenya Kwanza gimomiyo ma onengo bed ni timore kawawe ma the kind of Sabina Cheges and Kanini Kegas motimore to nyocha penjo kata mana e wang jowi kamachiel ni tang'o maditam kata wan korwa koni ji abila ojenda gini gi grube ma bende nigi ng'anyo moro matin kata gin gi pogruok more paro gi jatend duond bura mar ODM kata Azimio. Ang'o ma ditam gi gin bende dhi bedo Naivasha kata Machakos to giduognwa ni gin be koro Raila Odinga koro ok en jatend Azimio giseyudo ja Azimio manyien to kata mana William Ruto ma bende koro en jatend piny Kenya sechegi. Ang'o momiyo ang'o ma ditam wabunge moko 4 kata 5 bedo kamoro ka gipogore e paro ginyalo pogore e paro kata mana wach mar housing fund ni kende to ka gisepogore ang'o ma dang tam wabunge go dhi bedo kamoro to wach ni wan koro wayiero ng'ane party leader to ng'ama kama e secretary general. Koro kwawe gigi odhi nyime to ginya kae to gimedore sani onyalo bedo ni en Jubilee to kiny onyalo bedo chama mora mora. Ka jogi o succeed Kanini Kega gi grube o succeed to kiny mano bro kelo mijingo ne ng'ata kata duond bura mar UDA kata duond bura mar ODM kata duond bura mar Wiper sasa mipogori e paro gi party leader to ibanyo ji 4-5 moyier gi party no to bedo piny to yudo jatelo machielo. Kopogore kan managi mana kinyalo paro no en paro ma penchiko kete lakini realities to podok nyal time nikech ne ndwaronwa ni joma bedo ka koro obalo gi party manoyiero gi to kendo promote manifesto ma party moro da yegi ma mesha ko wacho chik dwaro ema wacho ka Sharon ni kabe ni wan piny maluwo chik to bende wan gi democracy kakani jomo koro oneno ni oginyal bedo e political party manoyiero gi gimori po ben kitimo gi wacho na sani koro paro lokore to kakana paro ni anyalo bede party ni koro kanyal koro nyiso ni mondo agwe tao mondo tim nadi adog ni jopinyo yiera. Raila ndalo moro notimo kamano e piny kato poka neno any political party kata leader mo oribo ben gi mijingo motimo mo resign mo this for a fresh mandate ok nyalre nikech imangisi mokwongo en ni chik wango lakini chik ok walu kaka jo Kenya nikech ji mang'eny koro ose violate chike ni kalure gi register of political parties. In fact gimori bo ben timore sani ni kweth mar Azimio especially Jubilee Party or ibo ben no ndiko barua mar deregistering jo kweth mar Sabina Chege giri gi
gikanini kega gi the likes manik with me the richest kid they richest give from party category golo gi party nyiso gin definitely gi lose position gi party mano yiero gi kendo mano propose gin gi bed East African Legislative Assembly kalure kamano beni ni majority whip communicate a parliament ni moluor speaker mondo ogol issue kendo direct IBC mondo election otim areas mane jogi no yiere lakini en mana kaka wacho ni one piny ma loso to aloso lakini chike okwalu kaka dwarore emomiyo ni democracy ma wan go sani ok bitiyo kendo malure mabe aneno ni Meshak jo miluongo jo don bura miluongo gi malangata kendo senator ma Kisumu jogi owacho ni pod gina ODM pok gi wacho ni gin leader gi presidential leader gi gin William Ruto jogi no wacho ni no wane this state house mondo warang wadhi many dongruok mar constituency wa po kwaneno gi ka gine parliamentary group meeting mar Kenya Kwanza po kwaneno gi ka gine meeting rombe mopogore lakini Sabina Chege kod kanini kega gi jomoko waseneno ka ginai vash kendo nyocha waneno gi state house parliamentary group meeting mar Kenya Kwanza koro jogwagi one confident enough ni jalango poko wacho to ojienda be poko wacho an koro balo gi ODM ibiro kalo seloge koro ana group no poko dhi e meeting ka to koso be gisep koso bire mkutano moko kaka kamanyoro gima yande jalango biro e manzoni naneno kama jalango no riembi to nitiere weche mane onengo be ni loso kapok obire mkutano no to notamore ni ok losi gima temo wacho ni apok gidhi bata wacho ni akwa weyo gik machalo Sabina Chege gi kanini gi ni timo ka onya to nyalo miyo jowagi be chir moro ni kare kata gin bende kar mondo gidog gilos gik mane okethore kindgi gi jo chama kara ginyalo mana gibe gwe party leader oko to gibedo gi party leader machielo koro kolos ma e yo ma chik dwaro eka gibe gibro ng'eyo ni rudno ok wanyal dhiye wadog wabed piny mondo wago mbaka gi jo chama wa mondo wawinjre kaka tich dwa dhi nyime e sechegi to pok gidhi kamoro mak mana ni e sechegi to kadichiel moko kuom gilidhore ka gima gidwaro keto teko gi Kenya Kwanza in terms of ideas moingo kaka giketo teko gi koni but wadhi neno mbele ka dhi bedo mayom nikech bill mwa discuss kani dhi pogo moto gi manu nikech bende nitere od bura mano mar National Assembly Azimio seka opposition gi moriere tir ni bill ni ok wadwar kendo nengo gole oko tigini wanyalo mana yango jod bura madhi siro kata kwedo mana samoro speaker mar National Assembly dwacho ni koro kuluto mbulu wacho ni an Mesha kodede asiro kata kasir mano kaka pinyalo kata kisiri to pod wabro ng'eyo mano dwaro ga ni house order gimi longere luongo ni standing orders bedo changed mondo waneka to kiluto mbulu kota kina jomasi yokta joma kwedo waneno ni mbunge makamano siyo kato kwedo lakini gima kendi penjo Sharon ni Azimio dwarango nikech mae penjo mi penjo aneno ka Wandai moluor Wandai owacho mana wach mar jod bura mane Jubilee mosebedo ni balo wach penjo ni to karama kane nen jiloso e wach ma bipartisan talk nikech naneno kane nitie weche mang'eny ma ni dhi wach to koro sani koro en mana ni koro ji narrow down e wach mar Jubilee gi adwa penjo kata ore benwa wach to kara
garama mar maisha ni be koro en wach makoro ket kando kosen mana warito mane wach ni mabende odoro lose ni en wach weche momenda ma 2023 ni kanye magidhi kete to aparo ni oribe ni gimiwa e direction e wach rogo mago duto te wadoro mar mondo mi walose nikech duche manyoro kano winjo kata kaka opio wandaina loso okwongo monde no wacho wach mar donjruok mano ma sirikal koro donjore gi duond buche mar ariyo gimomiyo ne koro wacho nikech gigi duto te biro kaluore kod lalruok bende donjo ko gai mar Azimio Relodinga bende nacho ni lalruok nane beni rumo bang ndalo 30 dweche osedhi ka bende wacho ni nyaka sani dong ni winjo kano chiwo siem mar ndalo 6 pono ni lalruok ma kama bidhi direction malongo ntie direction ma bende gibro bedo ka gikawo ndalo 6 bende deadline bende noserumo emomiyo duche makawuono wana kichani jo Azimio dhi wachango dong waka ne yo matin anno kanyo koseromo saa 4 mar okinyi kwa mgajuangi medo oro ote magi ioro gi lai mago te machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital ben nyalo yudo wa achiel kachiel wako yo matin waduogi mathoth. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yana gikomba gokinyi safaro sa yawa palomino chiena tandora mojonya Kitume mawakelonu otenore en dhadho maggi. Kae kama chokruok nitie Orchestra Super Kiaki Kidola Kabari Wabiro chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer Ramogi Night Teacher Beach Sang'wen otieno. Kochakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani chakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dear Lord, thank you for today.
Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *860*291# to get Thank You, Lord. Jakoro mgajong dakika na ngwen tok sangwen marokinyi kamoro moro mintiere rwaki okang marariyo main twak e chenro mano mar mbaka oromo mbaka mabende pod wagoyo ka en kaluwore kod dwaro mano mar kweth mar Azimio. Angina babro bedo kasomo ote magi oti yore lai magwa magote machok 3:600 ka bende abro bedo kasomo ge parni e okang marariyo makama bende wade tudre gi jofombo magwe kor gwenge mopogore gi nyiso pach jopiny kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo. Gisani hadaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti mano ma Kisumu kama dwaro tudore gi jafombo wadwa Millicent Adhiambo ka bende oikore mar loso gi jopiny kaluwore gi thor wachwa. Millicent kiwinja amosi ni misawa inyalo mana nyiso ni jopiny wachango kaluwore gi dwaro mano mar Azimio duchi makawuono. Ero kamana ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod thoro wach ma wan go e studio ma kawuono wach mar riwruok mar Azimio bolo kagulu maliet wach twak mabende ne gidhigo nyime kod piny owacho ma pacho kaendi ka wach liekore ni gimomiyo gibolo gima chalo kamano en ni piny owacho medo tielo weche mag financial bill 2023 mong'ere kaka paro e chik mariko omenda mag 2023 mabende weche nduso osach jotich kod atamalo 3 kod atamalo mopogore kaka 7.5 mago mag jopuonj. Gethulo ni endi aboteri jopiny mondo ginyiswa ni to gin to kotenore kod okang' ma Azimio kauno ginyalo wacho ang'o to pachgi chalo nade machiegni abro chako kodi mondo inyisa ni to in kaka japiny paro motenore kod wach Azimio la umoja bolo wach twak mane gidhigo nyime bende ong'ere kaka bipartisan talks inya wacho ang'o nikech giwacho ni ok ginyadhi nyime kod twak makamano nikech government kata sirikand Kenya Kwanza temo dhiro kendo tielo weche mag financial bill 2023 machiegni chagi nyingi. Ana iluonga ni Thomas Ogado Kech. An jadak ma Kisumu ka. Wach madhi mbele mar ne bipartisan talk makoro jo Azimio oneno o suspend ne. Waneno ni gitimo gima kare nikech kaka wapime jogo weyo suspend the talks because there is no goodwill on the part of the government. Gichalo jok matugo kod jopiny. Nikech gima hinyo ji gini wach mar bipartisan talk ni anabena wach maber ne kaka jo Azimio suspend no gitimo gima kare nikech chal ka gima government ok en serious. There is no goodwill on the part of the government nikech gima jo Kenya dwaro gima jo Azimio fight ni jo Kenya. Wan kaka jopiny waol kendo walanya kod usuru mimedo mapile wach mar financial bill mar 2023 ni ok wanyal yie kode kech wan wamegi already pod wan gi pek gima oredre kuomwa ji piny otamre kata kaka water nyithindo skul otamowa ka sirikal dwano konyo jopiny mokwongo orone kaka onyalo alleviate poverty ma jopiny obetie ni sani kore kaka gidonjo weche mang'eny moko ma giketo ni gidwa medo kidwa ni konyo jopiny mokwongo ket mondo odag ngima maber kosedak ngima maber di kod gik moko minyalo wacho ni koro market wanyalo yiego magi gik makare. Government ni anyalo na compare kod iluongo ni the Kenya Kwanza government. Anyalo na compare it to that of a person who responds to the cries of a drowning man not with a life jacket but with a millstone. Mani gima nyalo wacho gima sirikal ne temo ne jopiny. Gikonywa ka gineno ka gima gitemo chonwa gi jopiny osetamre. Jopiny otamre gima kare nikech onge kaka inyalo nyisa already I'm sinking. You cannot push me down kabisa ni mondo atho. Idwa kaka konyo ng'ano. Omiyo wan wawacho kaka jo Azimio timo ni gitimo gima ber. Let them suspend these talks until the Kenya Kwanza comes back to its senses. Kore ka piny bodhi maber. Ero kamano. Ng'ama chielo panda mapiyo piyo.
Chorikika chak na gi nyingi wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho inyalo wacho ang'o chak gi nyingi ni kacha. An nyinga Dan Kano Chieng' Ajode awuok od Nambokana. Wachno ne gitimo gima ber kabisa kech ngima oridore kabisa masani mogo gi sukari kende en 500. Mano kapok yudo gir chiemo. Sani neno kaka ting' hotel mondo ang' ayud 500 eka ang' adhi adogo nyaka ot. Wan waol. Ata duoko mana erokamano ne jo Azimio. Erokamano. Erokamano nyamana mapiyo piyo ng'ama chiel adwaro jenda. Bi madhe. Wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho inyalo wacho ang'o kaka nyadendi. Ing'e ni piny owacho bende ndalo mane campaign ne giwacho ga ni gibro neno ni 2/3 gender rule o tielo dhi nyime mondo joma mine kod joma chuo bed kod thuolo makare kata nafas makare e kuonde tije kata e siasa ng'e kacha. Wach Azimio weyo twak ma kamane nya wacho ang'o tagi. An iluonga ni Esther Otieno. An kado wuoyo wach mar Kenya Kwanza. Wan wang'eyo ni wan jo top gine bottom up. Wan wang'eyo ni gidhi tiyonwa mondo wan bende wayude gimoro. To sani endi gima waneno sani endi opogore gi gik mane waparo ni inyalo timnwa. Omiyo wan gima waneno ni sirikal owe rundowa kotek to obarwa piny mondo Kenya opog diriyo mondo wan bende wayue nikech wachandore. Nyithindwa sano donje kuo nyaka wan bende wadonjo nyaka chode nikech onge kama wamako maber. Koro nyithindo bok dhi sikul. Koro wan sirikal gima waneno ni sirikal mondo ne kaka timonwa kata mondo gibed gi Azimio mondo giwinj gine kaka gikonyo jopiny hinyore. Erokamano ahinya. Machiegni Azimio nowe twak mong'ere kaka bipartisan talks mane gidhigo nyime kod piny owacho. Inyalo wacho ang'o bende okang' neno okang' maber nikech giwacho ne giweyo twak makamano nikech wach financial bill chagi nyingi. An kiluonga ni Calvin Otieno. Koro wach Azimio kanyo to otek nikech sani Kenya sani hinyore kama piny ochopeni ochumi sani oidho. Koro sani waneno ni kata Kenya pogno piny to pog piny mondo koro Azimio bende obed gi pati ne yore. Ruto bende Kenya Kwanza bende obed gi pati ne yore nikech sani piny kama odhiye ni piny tek ochumi bende oidho school fees bende ni ka osuru bende omedo mana idho. Mane wach manyalo wacho koro korka kanyo to gibed piny kaka jotelo no mondo gilosi to gibed maber. Mane wach na ye. Koro iparo ni Azimio dwaro ang'o kuom weyo twak mane gidhigo nyime no? Kanyo kada wuoye ta kuom twak ma Azimio dwaro no to gidwaro ni mondo mi osuru mondo mi obed piny endi kuom twak no endi. Erokamano ahinya. Machiegni pachi ewi wach mar Azimio weyo twak mane gidhigo nyime bipartisan talk mane gidhigo nyime kod piny owacho en okang' maber koso marach tiparo ni gidwaro ang'o kuom weyo twak makamano gi e kore? An gima ang'eyo gi kuongo nyinga iluongo Julius Onyango duogo Kisumu kae. Gima ng'eyo ni paro mane Azimio ne nigodo ne en paro maber kabisa mondo mi okony jopiny. Adieri ma Kenya jopiny hinyore ochumi oidho gimoro amora beche ni malo. Asa an ja pikipiki kata sani kaka idhi ofuel gimoro amora nengo gimoro amora oidho. Obed chiemo, obed mafuta, obed stima gimoro amora oidho. Koro pacha Azimio no ne ber kabisa kendo wa support 100%. Koro ineno ni gidwaro mondo mi duok ngima piny koso wach financial bill no kik tere nyime. Odwaro ni mondo duok ngima piny, gima duong' en ngima, to ngima maber kodwok piny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro mabende owuok kuom jopiny mabende gilero ni giungo lwedo wach mar riwruok mar Azimio bolo piny twak mane gidhigo nyime kod piny owacho mar miyo mondo ni one ni nengo ngima odwok piny. Kata kamano gie thuolo ni endi to bende ne giwe nikech weche motenore kod wach dhiro weche kata chik paro mar chik mar ikomenda mar 2023. Winjo ka jopiny owacho ni en okang' maber ma gikawo gineno ni gidhi mbele kamano mondo depo ka piny owacho owinjo ywak jopiny kendo duoko ngima piny. Kaw kamano ta duoko ni e studio mondo idhi nyime kod thoro wach gi twak ma wan godo kod weche mag Azimio kaachiel kod twak manonego gibed godo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Sharon an kuomi.
Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makara guni erokamano ahinya kuom bago notwak gi oganda mantiere kaunti ma Kisumo kaluwore gi thoro wach ma bende wantiere godo. Nyakwarom ga juanga mano na Millicent Adhiambo jafwambo marwa mawuok e kaunti mano ma Kisumo. Kopogore gi mano bende aneno otegi wasa mane ote mamoko ma bende wantiere godo kapok awinjo pach Jonon Sesa ma bende antiere godo kinyi ma kawuono. Ote odhuro abro temo somogi mapiyo. Peter Thomas iwacho ni aneno chenro kawuok Mombasa. Jo Azimio ni kare kuom gik ma gidwaro nikech jo Kenya Kwanza ok oikore mano mar lose twak mar bipartisan talks. Ok gibi kod chuny maler e wuoyogo gichala ndhoga. Aya. Ote machielo Margaret indiko gi Kiswahili anyaho mabeto watema. Iwacho kanyo ni Sharon mambo. Mimi ni Margaret kama niko mmoja tu na watch Ramogi TV kama kawa. Mimi naomba Azimio warudi maandamano juu uchumi iko juu. Tena Kenya Kwanza wanacheza na Azimio team. Hero kama na yenya. Ote machielo mana brosa mokanyo Bishop Jaote Ochola. Iwacho ni iwoko bambo. An gima Azimio dwara neno ka en ber ne jopiny to sirikal goyo korge. Wacho ni ka en ber ne jopiny en mana ni sirikal goyo korge. Ero kama nyaku muti mare. Ote machielo Jared iwacho ni iwuok kodera. Aneno ni Ruto ne manyo yo mano mar silencing anti-government demonstrations. Amor gi chich ma Azimio chich godo kapok odeko. Ero kama nyaku muti mare. Afel Kosuda iwacho ni Ruto winjo ng'anyo ok chik ema bokonyo piny ma party mar Jubilee yud haki gi kozo tiyo gi pesa kamora mora. Adana som ote mogik nikech ote gi ng'eny. Asom ote ni mogik. Rosi Nyateng iwacho ni Ramogi ler sana. Azimio dwaro ratiro ne jopiny. Sharon anawacho mana ne gimiwa way forward walo. Kata ka en ng'anyo no to wadhi nikech wahinyore sana kaka jopiny e Kenya ka. Ng'anyo e dhok ma sirkal winjo. Aya, wewa maka gi kanyo. Ote ma bende pod yoro abro bedo kasomo achiel kachiel. Pod wantiere gi thuolo dakika pod wadongo do 45 mar mondo mi watiek twak makama. Iwinjo twak odede kanyakla kod orogo kaluwore kod paro mar jopiny. Jopiny neno moko bondo semana ikre omigi directions gin gikre mar wuok dhi ng'anyo. Odede winj mana pachi kaluwore kod paro maber jopiny osesomo. Sharon, adiera mantie en ni jowa ma jo Azimio nyalo bedo ni nyo okwayo oganda maluwo kata kweth masirogi mondo ng'anyo chung mondo ji owuo. To kaluwore gi kaka iwinjo jopiny kawuoyo sani, chal ni jopiny koro dwaro ng'anyo sani moingo kaka telo mar Azimio dware. Luwore nikech ka waneno kaka yawuoyi gi mine ma Millicent Oji wuoyo, kwa neno ote misomo to kata kanyocha jakom ne ni yata ni winjo ka jo oganda ma Wakamba go uwi ni wach ng'anyo to jogo ema ok osebedo ka ohero ng'anyo ahinya madang' wachi to ema ng'anyo mosebedo ka wuok ok onege ahinya nyokecho baro gi ndasi gi gone jakom koko ni wach ng'anyo wadwa ng'anyo. Ma nyiso ni piny oridore kendo jo Kenya winjo matek. To gima nomi ji odhi e ng'anyo en unwillingness kata bedo ni sirikal manie telo ok chal jok ma winjo duond jopiny. Yes, jopiny wuoyo, yes, jopiny go koko, to gichalo jomodino itgi kendo ok giwinj duond jopiny. Kineno jok manyotero submissions maggi kata memorandums maggi e weche mag finance bill muoloseni mbele do mar hotel negi gi Honorable Kimani Kuria e Parliament Finance Committee. Nyi neno ka waneno e wang' jowi kata e nyakalondo mopogore kiwacho ni kogik kweth 66 mano apia 56 kwedo wach finance bill. To kiwinj ka jo Kenya Kwanza kata sirikal manie telo chunygi tur ni dipoe ka jopiny wacha dieri. Kiwinjo mbaka ma jopiny goyo kaka un jofwambo kuwuoyo gi jopiny koni gi kocha. Kiwinj jopiny ka kiyudo jopiny 10 to 2 kende ema samoro wacho ni gik moko ber. 8 kwer ni gini ok ber nikech osuru moket kuom jopiny giwinje pek. To ma
ema pod ibro yudo ka jatend piny Kenya William Ruto kowuok oko to siro gini gi tekre te to wabunge moko bende jo od bura moko bende ma en go e Senate kata e od bura mamalo National Assembly ma bende wuok e gwenge gi kocha seche moko bende yudo ka pod bayo wach ne jopiny kendo ba wach kata sache moko e ute fwambo moko ka gibire kaka koro wabiro ni ka giwacho ni gino bro kalo kaka en no kendo ok bilok kata pen chik achiel e iye kanyo mano nyiso ni ng'ano temo wacho ni ok ochiko ite ne ywak mar jopiny kendo ok odwa ng'eyo ni jopiny ywak machal nade koro kopo ni wabedo gi paro abilano to nyiso ni jopiny biro wuok oko kendgi madhi e ng'anyo kata Raila Odinga ok oluongogi kata ka telo mar Azimio ok oluongogi. Erokamano ahinya kata mana kopogore gi paro mar jopiny ma bende biro bedo ka somo kinde ka kinde. Wadonjore kendo mana itwak dwaro mano mar Azimio. Waseloso ahinya nyako tenre koda kaka gidwaro mar mondo mi tend Kenya Kwanza owere gi donjo e duond buche mag siasa kuom ranyisi kata mana kwethno ero mar Jubilee. Mar ariyo ma bende dwaro ni walosore kotenre koda lalruok nyaka gisani wang'eni lalruok osetore en wach moseluar Luanda nyaka gisani bende ng'eyo chunga mano mar kweth mar Azimio la Umoja jatende gi Raila Odinga bende sechiwo ndalo mar mauchiela mar mondo mi dhi nyime gi lalruok e yo makare kaluwore gi dwaro margi kata kamano lalruok makamano ok bi dhi nyime nyaka gi sani wang'e weche kaka nitiere sani lalruok kan wang'e ni lalruok nochak nade en kaluwore kod weche mag IBC mar ariyo ne en pek mar ngima jo Azimio wacho ni sani ok ginyal dhi nyime gi lalruok nikech finance bill mano paro mar chik mar omenda king'iye malong'o en wach ma bende biro bedo ka hinyo oganda mano ma pacho kaende kuong mondo winjo ni pachi in kaka japiny bende ni thuolo odiochieng' ma kawuono mar chwalo pachi kotenre kod paro mar omenda mano finance bill ka bende deadline en odiochieng' ma kawuono kendo kaka jopiny usasomo pa ka winjo pachi gimwase neno kaka mesha ko wacho ni nitie jopiny kalure gi institution mopogre mosechwalo paro gi ni mbele committee mar finance to kendo Sharon an platforms mawuokie ka wacho weche gi awacho ni kabe ni Kenya Kwanza ok nyal winjo ywak mar jo Azimio to giwinj ywak mar jopiny nikech jopiny osebedo represented gi jomopogre nyawaneno kaka jo media owners association no ochwalo paro gi jo Kepsa no osechwalo paro gi jomopogre osewacho ni government wach ma chik mar medo omenda ni dhi kelo weche mang'eny to thothgi osekwedo wach gi kendo giwacho ni ogolie pend chikego moko ma okel nafu ni jopiny koro ema waparo ni oribeni jatend piny winjo ywak kokodwa winjo ywak ma jo Azimio winji ywak ma jopiny kaka weche dhini kendo ipenjo weche moro wach moro kani ang' mosibedo ka lalruok madhi mbele e wach mar mano chung demonstration kadhi mbele ni an arange mang'eny to jo Azimio osebedo gi paro gi ni weche gi ok nyal dhi mbele nikech ka gineno ka kweth ma jo Kenya Kwanza ok obedo ka gin jo ratiro e weche gi kendo gin joma daka chiel gi yie daka mar ariyo kendo gipogore e wachni to mano ber nikech kata mana ndala uchiel mane migosi Raila omigi bende gini is one of kanirango modalities nikech irango kane pok gichako bed ka gichako wachgi ne gibed magi loso terms of reference to terms of reference gi ema wach ndalo auchiel kata biriyo wokeni kiwacho kineno kaka jofom weche no ginene no ketonwa kawa neno ni chairman Utienda Molo gi chairman Muragara no wacho ni gisebedo gi terms of reference mar lalruok ni ka chopo ka ok nyal winjore wach to committee nya bedo suspended for 6 days to ka onge winjruok within those 6 days to gini koro onyar bedo suspended
for at all. Koro mano nyiso ni koro lalruok makamano onge. Koro aneno ka jatend kweth mar Azimio ose migi kata nikech koro after bang ndalo auchiel koro en justified mondo wach ne wamigi ndalo auchiel to ne onge winjruok. Koro dhano doga ya paya ng'anyo beda kaka nikech koro ng'anyo ni no stop nikech wach mar lalruok ni. Mar ariyo joka be wacho na gineno ka jo Azimio joma bende osebedo jo andhoge wachni nikech giwacho ni Azimio kane giwinjero gionge haki gionge kendo ratiro kata mana mijingo kata mana powers mar suspending recruited majo duol mataro weche meg yiero. Emomiyo na wacho ka baro ndalo moro na wache panel kaka ne wan gi Joyce da penjo ni en fate mar selection panel manose yier mokwongo. Nikech koro wacho ni recruited my IBC obedo suspended. To koro fate mar jo mane selection panel manoket mokwongo gin kunen. Onge ng'ama nose oduoko wach ni maber. To nyiso ni joka noket pending kaluwore gi kaka lalruok dhi. To ka ponono ni kweth mar Kenya Kwanza neno kantie shida lalruok ni. Jogi ne kobedo na koriem gietis. Matien nyiso ni ntie recruitment mar IBC. Kech panel to nentie. Gik makama maneno ka ji oro ote machuok wacho ni ntie tugo madhi mbele. Dong nyaka gisen dong wangi ni ntie barua mabende kata mna Azimio dwaro mar mondo mi giriwre gi sirikal, mano mar ndiko, mano mar mondo mi gine kaka lokruoge mopogore nyalo tim e duond bura, mano duol mochung' ne weche mag yiero IBC. Ma wacho ni ntie ere kaka ne kwaneno gigi nikech kweth mar Azimio kalure gi chairman kendo joint secretary Paul Mwangi mabe is a good lawyer. Ne koneno nadi to selection panel ni kano onge jaten piny ne ko wacho selection panel ni obedo suspended. Raila ben no ko wacho selection panel ni obedo suspended. Koro gin joma ne gintie. To kalure gi kaka no oket gi selection panel no lu chik. Iwinjo koro mai shida man ka Sharon. Iro kan no lu chik. Law Society of Kenya no kelo jogi. Interreligious Council no kelo jogi. Public Service Commission no kelo jogi. Parliamentary Service Commission no kelo jogi. Mano chik. To koro givegi nyadhi e court. Givegi nyadhi e court kiwacho na nikech onge kaka unyalo keto jomoko e bipartisan talk. Nikech bipartisan talk okobedo anchored in constitution. Onge chik moketo. Ero kama na nyaka poka ko yo matin mesha kimbe da winje pa chika luore kod lalruok makamodo chemanyoro opio wandai bende koro liko ni koro gidwaro mar mondo mi lalruok mano koro ndik barua jo Kenya Kwanza gi jo Azimio riwre ndiko barua kaluore kod chike mabende IBC koro nego bed ni itimo ang'eni ntiere okenge mag yawo server gi mamoko. Kenya Kwanza korka korgi bendo kwayo co-chairs mago joko mwangeni wantiere ka gi mano Murugara mantiere mawuok e kweth mano mar Kenya Kwanza kanyakla kod mawuok e kweth no mano mar Azimio mar mondo mi gilosi gine kaka ginyalo ndiko barua makama nego beni giromo co-chairs makama nego beni romo duche makawuono wach mabende bro bedo kwa ng'iyo po nono ne gibro bedo ka giromo. Sharon gimatimore ni yo ma Kenya Kwanza opango go kwethne e wach mar bipartisan ema hinyo mbaka ni te nikech bipartisan side mar Kenya Kwanza okome gi thuolo okowen lwet gi thuolo mondo gi come to any conclusion e mesa. Koro gin gichalo jok mitiyogo kodundu gidhi e mesa to kawach moro wuok e mesa mabet katek matin to chunogi ni nyaka giket pause giring gidhi gi consult koka giduogi giwach ni ma koro chalo gima jo Azimio manie mesa ka gombaka gi jo Kenya Kwanza maonge mesa ni mak mana ni jo Kenya Kwanza me mesa ni koro chalo turfuong gin microphone ma wach kale kadhi koch mae gima hinyo mbaka ni te kadine jo Kenya Kwanza bie mesa gi jok ma gin go gi chir ni nyalo kao decision e mesa to that decision will be accepted gi kweth modong e Kenya Kwanza dine wasesudo mabor by now di koro kata brach bakani ogikrumo di koro gisenge ni on matters IBC gi electoral reforms
mbaka ni ochopo ka magi ma e gima dwarore, magi e pend chike midhi loki, magi e other reforms midhi tim through executive orders to gik makamago. Ko gike wach mar lowering cost of living, magi ma e gima idhi loke pend chik, to magi ma e gik ma executive orders biro Bendi loko. paro ni kada mna kapok ako yo matina mana ka nyalo penji odede. Bendi paro ni otiende amolo nyalo romo diche maka wuono gi George Murugara mar mondo mi gindik barua ka par ni deadline bende bana gisechiwo mar mondo mi Kenya Kwanza kramna kweth mar Kenya Kwanza lok weche mopogore mar mondo mi lalruok dhi nyime. Definitely gidhi romo nikech rombgi no ema dhi miyo mbaka ni dhi nyime. Ka ok giromo to mbaka ni ok dhi nyime anywhere else. Romogi is very important ne both parties. Koro gima ng'eyo ma bende nyalo bet ni timore, i winjo willingness mar Kenya Kwanza mondo miromo ni otimre, nikech gimbende ging'eyo ni gidonje akirikiki moro ma jopiny ng'ur matek ahinya kuom weche mag finance bill, the housing levy. Koro mondo mi gitone down ng'urno, nikech ng'urno bende chal ni yien machwake en kweth mar Azimio. Koro gibro temo kabisa kawuono, ma an sure ni Murugara bro manyo tiende makata ni e ot to nyaka ang' rom go tiende, to mano bende bro nyiso ni samoro jatend piny Kenya William Ruto gi Rigathi ema bro dhiro Murugara no dhi manyo tiende nyaka yudi mondo onere ne jopiny ni nitie gima dhi nyime, nitie conversation madhi nyime. Lakini Sharon, kata ken kamano ni chairman Murugara dhi manyo tiende amolo, weche magidhi lalruoke en weche makoro sechopo kama koro balruok e wach en constitution koso ken aparo ma ineno kama koro weche ntie nikech kaka wacho ni idhi constitute selection panel kiluo chik mane keti winjo ka senator makaka Mego wacho maber Boni Kalwale koro wacho ni gin kata ka gin e bipartisan talk, to bipartisan talk no onge ratiro kendo onge mijin kendo onge power mar loko wach manie katiba. Koro an gima neno ni jogi mondo kata ka en rom to kata ka giwuok magi loso gi jofwamb weche e winjruok magi bedogo, gima giwacho ni jopiny en ni bipartisan talk ni en koro en gimoyie ni kata ken lalruok madhi gidhi deal nadi gi weche mane katiba, nikech kok giwacho kamano to kendo gibro duogo kendo gibro balre wach kendo ok gibi winjore kaka sadi nikech manyo ok obedo solved. Orogo mano gisewacho emomiyo e preliminary talks before talks ne giyiere ni gini dhi bedo both parliamentary and extra parliamentary, nikech e kinde machon kane itimo BBI court nong'ado kata doho nong'ado ni constitutional amendment ok nyal chaki gi ker mar piny. Koro miyo giketo the other side mar extra parliamentary mondo mi owene jopiny mamoko nafas ka nitie pend chik monengo loki to wuog kuom jopiny mamoko, the extra parliamentary group nyiso ni Azimio bro bedo gi some experts are not members of parliament, to Kenya Kwanza be bro kelo some of the experts ma ok gin members of parliament mako gik kuma wadwaro loko pend chik moko to owuok kuom jogo to ko owuok kuom team mane ochwal gi ker kaachiel gi jatend Azimio Raila Odinga. Erokamano makama paro no gi kanyi sani wakaw mana yo matin, wakaw yo mar ariyo matin nyaka rom gajiwang kwa duogo bende asome pachi kalori thoro wach ma bende wantiere godo, bende waduogo tieko chenro makamani nikech aneno ka dakika bende ringo mapiyo, bende antiere bende gi jofwambo magwa mamoko ma bende pod wamanyo gisomno pach jopiny kalore gi thoro wach makama. Kete mana e Ramogi TV. Tiere wan gi chiemo moro ne mince meat, en wauso siling 700 kilo achiel, matumbo kilo achiel en 380.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703-254-254 for bookings. Nyagoro magajwang maduo kendo meno kang mogik mabende wantiere godo kapokoro mokanyo sabich maro nyango kalure kod thor wach mabende wantiere godo. Akeni ntiere moko kwa mote mabende nyalo somo kapok waloso kalure gi thor wach makama. Aya, wasema ni moko kwa ote mabende ntiere kanyo mabende sedonjo. Matho juanga, matho owang. Iwacho ni kama koro piny osechope, serikal okode chigenge majo piny. Tend Ruto chalo tend Farao. Aya, mano pach japiny. Ote machielo, hangeni gibiro bedo ka gidonjo. En mana ni odede, ber kwa lose, odede kanyakla koda orogo. Ber kwa lose kaluwore ni wang'in nyaka sani, nitiere yuaruok bende nitiere ka. Lalruok mabende nitiere, emosemiyo kata mana koro, okwanyal ng'eyo kata mana ni commissioners ibiro bedo kichuogo karang'o mane duol mochung' ne weche mag yiero. Nyaka gisani wang'ene piny Kenya. Waonge kod commissioners manyalo tayo yiero. To bende wang'eni kar chung'od bura mano Banesa mantiere county mano Mandera. Jaod bura margi ne otho. Mano e dwe mar adek, mano mong'ere kaka Kulo Malema. Notho chieng' tarik 29 mano mar dwe mar adek. Speaker mar od bura mano maduong' Wetangula bende nosendiko ni kanyo ni nono koro nego bedni imanyo jaod bura kaluwore kod chike mapacho kaindi matayo weche mar yiero nego bedni timo yiero mano bang' thuolo maderomo ndalo 90 to ndalo 90 e dhi karomo nego bedni jaod bura mano jodak e kar chung' od bura ma Banisa dhi e debe mar timo nuocho mar yiero mano chieng' tarik 26 nyaka sani kawuono en chieng' tarik 31 kiny wadonjo dwe mar 6 by election nego bedni gitimo chieng' tarik 26 mar dwe mar 6 Nyaka sani ntiere ja Kenya moro mosedhi e doho odhi donjo ne Justin Muturi kanyakla koda mano PSC kaluwore ni kiko chor yiero mano mar Banesa. Awinje pachi odede mapiyo kanyakla gi mano mar Oro. Erokamano Sharon, yiero ma Banesa onengo bedni timore to ang'e ni commission timoga more of advisory and policy to CEO mar IBC nitie mabro dhi nyime kachiel gi staff mag IBC mondo odhi nyime gi chenro mar timo by election kata yiero matin ma Banisa. Mak mana ni jo Kenya katiba ni omiyo thuolo kendo ok wanyal sayo jo Kenya madhi e doho kuom weche matindo tindo mopogore. Moko kuomgi kaka mong'ere Migosi Okiya Mutata osetero Kenya mbele kuom dhi e doho e weche mang'eny nitie kuonde moso so ji abila madhi e doho go
kanitie pend chike kuonde moneno madipo ka okolu tir to ber mondo gidhiyo nikech kaka ji medo dhi e doho ka nono tiend chike mawango e kaka chike wagi idha medo konyowa kata medo kelonwa nafas mar loso gi e yo maginyalo konyowago mang'eny. Kopo ni ji ok odhi e doho e gik matindogo to wanyalo bedo gi chik ma samoro oseti to ok wang'eyo ni oseti en obsolete. So wabro winjo gima doho bro kale kuom kata kabind pend chike ma jago modhi e doho ni biro nyiso doho mondo jopiny bende ng'e gimomiyo yiero no ok onego chor mbele. Oroga winjo ni pachi kapok wadonjo e thor wach machielo. Kaka mesho duond bura doho madil gi weche meg yiero. Aparo ni to adok mne gima wacho ni piny ka en mna wach ma sheria. Neno ka wach ilieko ni ng'ato nosidhi e court. Kendo wacho ni yiero by election nyaka dhi as schedule. Koro one nin pokwa bipartisan talk emose hold process mar selection panel. To chick is very silent. Because chick is very silent watch mar by election ka commissioners kod chairman commission onge. To lakini one gi IBC county representative kada constituency representative manyatimo by election. By election en managi manyala dhi mbele lakini ineno ka enenas okwanyal ng'eyo to kakoro commissioners gi chair onge. Nikech kaka sani koro in fact the whole commissioners onge IBC jomantie en ma secretariat mar commission gi CEO ma korontie mar IBC lure kendo gima kendo paro mara e wach mar nini ma IBC rango mar nonro mar IBC Act ineno ka kata katiba apart from by election gi election Sharon oripobeni sani wa review boundaries mar all boundaries Kenya ka magwenge te koro magi emoripobeni sani dewa sebedo gi commission fully constituted mondo apart from election gi general yani jirango mana general election yiero maduong kod by election lakini gwenge kata boundaries di take time mara IBC mondo tim. Koro ananeno ka nitie ng'ama deliberately frustrate IBC. Mok dwa ni IBC obed a functioning unit kaka dongere wacho. To ema wacho ni both kweth mar Kenya kwanza gi kweth mar Azimio. Bipartisan talk oribeni sani en gima osebedo na tuwa mbele. Mondo waneni constitution ma IBC omi priority omi okang mambele mondo orang ni commission obedis nikitangeni bende nitiere barua mabende koro kata mna Azimio dwaro mar mondo mi ochunga okang mano mar ndiko commissioners mamoko e kind thuolo mar ndalo 21 nyaka 30 ka bonde landruok pod dhi nyime. Adani watieki gi wach moro ka mano mabende omako kila ng'ato. Mano wach motenre koda paro mar chik mar omenda mano mar higani kana mna finance bill 2023 dakika ikinde dakika 15 modong'ne. Nyaka gisani wang'ni jatend piny osebedo kara mna kasayo oganda mapacho kende. Yani yeuru gi paro mar chik makama. Jod bura magu mok siro kang makama unenogi. Nwanene kara mna county mabusia chieng' Jumapil. Kata kamano Senator Mabusia Okiya Mtata mabende wang'ini nen jaked ne ratiro mag oganda owacho ni jatend piny jok manyisi paro makama gin jok mok dwar ni maber nikech ok olure kod pend chik ana wuon abro dhi e doho mar pinge niwinjo kaka Okiya Mtata noloso koro walosane na kalure gi wach makama nikech wang'ini public participation rumo odiochieng' makawuono bende nochore nyime orumo odiochieng' makawuono odede. Yes. Aneno kise konya kako. Sharon, wekuru wawach ne jopiny wach ma owinjore kuom wach mar finance bill. Tabu wadhi bedogo ka finance bill okokal. Nyiso ni budgeting process mar government biro chung. Ka okokal finance bill. Mano number 1. Mano is the biggest reason momiyo government
push agenda mar finance bill mondo kal nikech koko kal ni finance bill to nyiso ni onge chik madwa tayo choko omenda ka achiel gi tiyo go omenda e higa achiel mambele so nyiso ni government will be at halt nyaka chieng' kal mano to nitiere migepe mang'eny ma kopo ni ok otim gigi to nyalo hinyore mang'eny. Namba achiel wan gi gik machalo sikunde nitie omenda mag somo, wan gi kuonde machalo jela. Ing'eni jela joka chiemo nono to dak e iye kacha to bende kopo ni moro tho kech to wadhi adhi do sano wadhi donjo ne sirikal to nitie kuonde mang'eny joma chalo jo arita kwe, askeche, jolweny, kiang'o. Koro magi duto ni under budget monego bed ni sirikal bedo bill ni kalo mondo gik makamagi otim nikech mae chik madwa tayo choko omenda ka achiel gi migepe momenda gitie. Koro mano kod sirikal. But kor jopiny bende weche tekie kendo koro jopiny to wawacho kaka jo Azimio ni gini to nenore maber ndi ka iketo William Ruto mesa ka kawuono kata gi jo sirikande mondo us gini nenore maber kendo nenore ka polo manyien mak mana no chalo gir Makenzi kaka jomoko nyowacho ni nyaka wakwong watho kawuono koka wabwa winj maber ndalo no to jamana tho kawuono ne ma jo Kenya dagi dong waseneno kata mana jotelo mopogore ahinya mantiere sirikal matemo lero ne oganda paro mar chik mar omenda kaka luya tuchnegi kuom ranyisi jagoro mongirore bumigaw mar udi e pacho ka Charles Singa. Koro ka wadhi e wach udi no nengo sirikand ni oweyo dhi nyime kaka nyocha jatend piny Kenya machon noweye Uhuru Kenyatta noweye voluntary ine mani yiero kidwaro ot tidhi chulo kwanata malo par kata 10% mar bech ot to aeto udigi ni gero gi jok mwaluongo ni investors ka sirikal omiyo gi lo. Ing'eni Sharon gero ot kata bombe madongo kaka Nairobi, Kisumu kata Mombasa kata kuonde momoko gote gima beche tek moingo gero ot en bech lo. To ka sirikal osemiyi lo inyalo yudo sani ka ng'ato dwa gero dala kata ot Karen for example kata kuonde ma a bit expensive e boma ma Buore ka ibro yudo ni inyalo ng'iewo lo kende Karen $200,000 to tibro gero kata gi $50,000. Koro bech odno te gi lobno ibro yudo ni $250,000 to kare lo emo kao pesa maduong'. Koro ka sirikal oseyie chiwo lo to nitie jok man gi omenda manyalo timo investment koro gin gibiro mana keto investment to ma kende ose reduce bech odno by more than half. Niki jatend piny wacho ni gwenge 42 ewi gwenge 47 yudo lo magi nyalo gero godo udi manego gi yot to bende higa gidwaro gero udi maloyo 200,000. Koro gimwa wacho en nengo gimwa wacho en no nengo giwe investors oket pesa e gero udigo to jotich sirikal kata jopiny obed gi gombo kigin voluntary ni an adwaro ot koro kidwaro ot eka koro idonje scheme no iwacho ni an ng'ada uru pesa makama nikech adwaro ot koro karot kanyo nitie kizungu mkuti kendo wach malich to maduong' moloyo en ni hinga kaka PS mochung' ne gini kalero wach ni ne jopiny to wacho ni criteria mokwongo miyudo got en ni nyaka bed ni isubscribe itiminade ing'adi pesa ni to kocha to ker chalo joma thuo joma tiyo gi joma ok ti ko wacho ni joma tiyo gi nyiso ni kik utim kama to gin gitiyo wadwa gero nuot jok ma onge yuto ere kaka idhi yudo ot ka in ok ichul gini joma ok ti to ok chul gini mane penjo maduong' oromo mana ka winjo pachi nikech bende jopiny bende wacho ni ji madiromo 54,000,000 mantiere pacho ka gidak kanye to udi gi ng'ano gero gi sani makoro piny wacho koro wacho ni e higa gidwaro gero udi madiromo 200,000 e higa awinja ni pachi ne ing'eni example mamiga ji en example ma Kibra Nalo mane adak Kibra Lang'ata ka government nokelo program mar affordable housing kosa upgrading ma UN Habitat mar upgrading to giwacho ni
in Sharon to in Dan Orogo to in Mesha Koded. Ibro mi ot gimi chaka team and give me long on savings Martin. I to government Prime Minister Raila Odinga minister by that time in late Soita Shitanda waparo maber. Dan Onogol Soweto mo mi ot langata kamilong on kanan ka. To saniki wuotho ujo fwambo weche wuothe ure kanan upenje to jomodak sani e kanan ka gin joma beno ure joma no Islam adier thoth gi gin joma ne o akibira kacha either kao rent kuomgi kata udigo no usengi mano ngisi nango mano ngisi ni paja piny kendo dwaro mar jopiny wach ma ot ni poko chopongi en gidwaro kaka gi deal gi maisha kaka obedo kaka gik moko osebedo kaidho to kata kamano Sharon ane platform korata wacho ni finance bill kirange nitie taxes almost apart finance bill moken mana marudi kende tineno ni jogiriek nikech kanyo koro gisethuon koro waketo mna wiwa wach mar housing levy waketo mna wiwa wach mar pay as you earn waketo mna wiwa kantie digital tax naneno ka Eric Omondi ne Ramogi kae to nyoro nya neno ka kendo kwero government wacho ni onge kako nyalo kao taxes 15% mugolo kum creatives ma industry ma chukre matek kendo tamo development koka gichako to jumanie industry gin na vijana matin mulungo ni hustlers gi erika kodwa ka 15% kuomgi to kendo maduong mogik gima jo Kenya ta sayo jo Kenya mondo rang although ni public participation rumo ka wono nyoro kanya somo finance bill ntie tax moro miluongo ni appeals tribunal mabe manyo wacho ni kaka jofwambo ji appeals tribunal wacho ni kapo nono ni in gi dispute gi KRA mano pokuchako yalo unaona gi dispute tidhi deposit 20% of that fee I deposit ni KRA kokuchako yalo gitemo chako ni KRA sani nigi a lot of disputes nikech disputes moko gimayo ji yo moko makber gibiro Ramogi ka giwacho ni for a whole year maungo my tax mori benu mi to kata kapo kwer kamano 20% gisekedo nuka ukwongo kete meza tax appeal tribunal keno machielo mabeji range en retirement benefits authority mar presidential gini ngeni gino kirango jofwambo jore ben konyo jopiny how marach kata how maber jofwambo bende donginyo kano romo bende nikech wacho ni ingeni mar mondo me an kaka Sharon gi jowete wa mabende tiyo kata mna Ramogi ka mar mondo me cholwa ntiere lendo to kar lendo ka bende gidwa juogo osuru mamalo jofwambo bende ywak ni gidhi lalo siling bilion 2 e wach makama to siling bilion 2 no bende mani winjo ni jatend piny dwaro mar mondo me omede odhi gode wuodhe ema wacho ni gigi kirango maber an gadier ni kabe ni wan gi jod bura mawinjo wach kech ana penjoga kara gi winjo jomage nkech ka professionals ose wachonu capso wachonu gini kukalo to ntie kaka ji dhi hinyore vijana muluongo ni hustlers gi mudwaro miyo tich yok dhi yudo tich the Media Owners Association ose wacho nukan to gini is going to almost around to 20 billion ma maintain media ecosystem makingade to chulo ni wadhi riembo ji tich jomatiyo mondo wa maintain media industry jo cryptocurrency ka be ose wacho ni gini kumio cryptocurrency tax ntie ka kudhi interfere gi business kar jotije kata employees tema mogik maneno ka siasa dhi bede ni Presidential Retirement Benefits Act ma 2016 jo proposal the state propose ni ka in work it president to podi idhi mi retirement benefits and gini na kwera acho ni kisa serve your term kaka member of parliament kaka citizen kaka president manoromo nikech sani koro dhie ot mondo koro jomodong ntie NSSF pesa modongo miuji retirement benefits osuru ng'eny kala maganyamuru ko kilose osuru makamag'eny odede ineno pachino Kabachacha pachino kesi nyiso gi pachi mogik bang'e wawach ne jopiny ni gin manyalo konyogi en koro koweyo memorandum ma kweth mopogore opogore osechwalo e mbele doho ma ochung' ne omenda e parliament
un bende jopiny kama untie uchak chwalo petition magu ne members of parliament magu ka uwacho ratiro ni kuom wachni gima ok wadwar this finance bill mondo obed nikech members of parliament nigi constitutional duty ma en representation achiel kuom gima duong kaeto legislation and oversight kapok wachope oversight ng'ani onego tim representation sani nikech mae kuma representation donje kaw duondwa mondo iter mbele kacha mbele od bura ni jo constituency ma Kibra kata mar Waraka kata ma Lang'ata odagi wachni kuom weche 2 kata 3 ng'ato ok nyal nyisi ni ka insurance ochuli kaka japiny kama pesa mane sole insurance koro yudo hinyruok moro to insurance ochuli odwa ng'ade tax ng'ato ok nyal nyisi nodwa kawo tax kuom gik machalo turnover tax jok manyalo uso higa ngima machop siling 500 ma nyiso ni gidhi nego biashara matindo te mamage biashara mag asla kowa kidhe matindo tindo orogo iyudo ka jok matimo turnover mar 500,000 in a year gin jok ma uso 1,370 per day kopo no ohala ma intie nyalo mi 1,300 per day kaka sales to nyiso ni idhi kwai 15,000 at the end of the year ma dhigo ohala matindo te piny mag asla koro gini to jo ohala nogo bende gidwaro mar mondo mi gindikre jo ohala go dwaro mondo ndikre to mae mo mi gindikre iwinjo ka piny owacho dong iwinjo ka idwa ni mondo ndikgi mondo yud kaka gibedo tax koro nyiso ni hustler fund midhiro wuo ni mondo ukaw pesa matindo utim go ohala to koni inego ohala no by the taxes then mogik iyudo ka sirikal wacho ni gidwa medo fuel levy mondo wuoge 8% to 16 kadhi nyaka 16 kane pok parane kwa mibete kane poko kata finance bill ni poko ter mokalo to nyo Energy Regulatory Commission osemedo bei mafuta taa maja piny mogik tiyogo nyo med gi siling 15 koro imagine kamibete no kokel finance bill makoro medo petroleum products 6 to 16% gino dhi chopo kanye mafuta nyalo dhi medore mafuta taa ma jopiny tiyogo nyalo dhi medore kata nyaka gi 40 shillings moni kata mna dweni dongini ke EPRA jalando nengo mag modhi chin tarik 14 mar dwe ka dwe okongo moni dwe makoro waringe ne makoro jo us kata mna mafuta mano mar taa bende koro no inyore nengo mar mafuta mar taa no medre gi siling 15 Sharon mogik iyudo ka a finance bill ni jogi ogolo tax spare parts mag helicopter to gi importation of helicopter to nyocha ne watimo campaign e Kenya Kwanza kwa wacho ni tupange hao watu wa chini tuwachane na hao watu wa juu ere kaka inyalo golo tax e importation of by the time morogo kata Meshak dhi ngiewo helicopter asei korabos to iketo tax e sanitary pads sama dhi nyithindo manyiri kata minewa gi nyiminewa they itiyo gi sanitary it is not their choice it is natural tiketo tax kanyo tigolo tax helicopter importing helicopter igolo tax mano sirikal modich gi jopiny koso dich gi wadosi ero kama na inya Daniel ni ntie gi miluongo na artificial beard zan boka neno gi miluongo iwacho ni ingeni wan nyidendi joma tiyo gi gedosi nitiere beard na nitiere eyebrows nitiere eyelashes makeup gene kore nwacho moro matek gi wacho ni beauty is expensive to katieko wacho ni wach mogi katieko kani ni kaka wacho ni kok inyal winjo jo Azimio kok inyal winjo jo fwamb weche lakini winje wach jo Kenya wacho gini en gima dhi keto jo Kenya at a very difficult place to gimogik mesha kwacho something very important mado wacho mogik kina wache kamorogo wacho ni katiba miyowa ratiro e chapter 1 ni supremacy and live with the people of Kenya to giwacho ni powers wani wanyamie members of parliament to kagitiyo go marach king kata dioche makiny kagidhi pass this bill jopiny nigi redress mane koro kae moribo beni jopiny ero kama na inya koro wa make up modongo wa wach niya koponi wadok e ndara
to wasepimo piny kaka jo Azimio waseneno ka ji ni kata Kericho kacha bende ng'anyo magi wang' nyaka tingni gi gik mang'wedo chai to pok awinjo ng'ama bullet onego kopo ni wadok e ndara kik wachak wabed gi argument moro Kenya ka ni ne giketho gige ji emomiyo police is now justified to kill ang'o momiyo gichane Kisumu Sharon nyaka wawach ne jo en Kisumu dikoro pok wawinjo ji ariyo ma bullet osenego ang'o momiyo jo Kericho goyo nyaka weg kembe gi wang'o nyaka gik moko to kwane kia gas be ok wawinj ni bullet anaparo na aloro twak donge abro chaka gwelo kendo mar mondo mi walosi koko manya korom ga juwanga ang'eni nitiere chenro manyaka dhi nyime mbakoro murumo sa beach to bende rewak tieke gi wang'e eruru kama na inyakom kete TV mar Ramogi chakre sa 10 mar okinyi nyaka sani sa beach mar Onyango elejo weta wabene natayo chenro makama Cleophas Oluoch wagonero kamano directors kanyakla kod jomak duol eruru kamano kiny wantiere gi nyasi mar Madaraka ora keni bro bedo kidhi tich kata oyo pok aneno gazettement notice mar piny owacho ponono ni wabro bedo holiday koso wabro bedo e tich kaka mano ibedi godo chek makara nyinga Sharon Ngao